Kenya. Katho gi hinyruok bende medo nyoro anyuola mathoth, to sekta mar obila nikod ting' mane duoko piny kwan tho manenre e wang' apaya magwa. Jafwambo mar Walter Nyambaga nobedo gi twak gi jatend obila mar trafik marango chike mag apaya kendo miyo pach jatelono. Tarik 8 mar dwe mar 8 mar higani, nyamburko mane oting'o jok mane owuok e liel mane ochwe ngunyore piny apaya ma Kisumu Kakamega kendo nego ji 25 monywando nyaka nyathi matin kendo ji mamoko ne oyudo hinyruok. Mana dweni mar 8 tarik 7 mar higani, gach okolo ne orado kod bas mar kambi mar lolo modhe Kenya Pipeline Company mana machiegni kod Naivasha County ma Nakuru kendo kelo lal mar ngima mar ji 4 kod hinyruok mar ji mathoth. Kamago mana moko kuom ripode ma osewuok machiegni ni. Nonro matinende ma ochiw kod migawo mar wuoth tarik 11 mar dweni oyango ni chakre dwe mar 1 nyaka tarik 10 mar dweni ji 2,933 osetho e masira mag apaya e pacho ka mangima. E wi kwanno, ji 80 nyocha otho e kind tarik 7 nyaka tarik 10 mar dweni. Bad migawo mar obila en achiel kuom bede migepe mosebedo ka isundo mar jiwo ritruok makare ndara kod neno ni chike mag apaya oluw. They are creating awareness. Kuloso kod Ramogi TV, kamanda mar obila mar ndara kod weche mag ndara Dr. Fred Ochieng wapenjo gino makelo masira e apaya. Gigi to timre samoro ni kuwuok kuom makosa ma dhano. Kuom makosa ma dhano go gin dhano matiyo kod ndara. Koro kila ng'ato nitie kod kaka omiyo masira timre. Koro samoro kwachako kod mar derepe, joma riembo gari. Samoro iyudo ka ng'ato riembo mtoka to sekta madho kong'o. To riembo mtoka speed mamalo mohingo kaka idwaro ni mondo oringie kod derepe be samoro oriembo mtoka ko ol. Iyudo kata koa kata Nairobi nyaka dala to kendo chopo Siaya kucha to kendo dwaro riembo mtoka ni kuduogo. Joma bende riembo mtoka moko yien mondo riemb. Embaka wachiwo ranyisi kod apaya ma Mahiu joma mokalo masira ne ojuoko bas mar kambi mar Ena kod lori. Barabara koro kaka Mahiu no en barabara ma naro to kota koda hero. Koro wan kwaseyudo kama waneno ni barabara ni kama hamani rach nyalo kelo ajali. To wawuoyo kod wanyiso jo Kenha barabara ni mede uru kama hamani dwaro bump mondo control speed mar mtoka. Area mar Mahiu no gin bu program mare di kuro rango kuma barabara rachie, kuma barabara naro ahinya, gineno kaka ginyalo bedo widen. Ewi masira manyocho timore roundabout ma Coptic Kisumu, apaya ma Kisumu kod Kakamega, jatend obila no chiwe paro mane. Samoro nitie ma ndara mtoka ringe okolos maber. Ama alama mag barabara manyiso dereva ni kuma hama kuri chiegni chopo kuma wanyo gwandre ama ichiegni chopo kuma nitie bugo dhi mos. Koro iyudo ka samoro ka ena wang'iyo ma en olosa ena lam hamano to onge gik manyiso dereba ni koro dhi mos koro dhi matek. Kutonde kod rang'oki ng'wech kod geche mowinjore oti kod ndara ere kaka obila kod tendgi keto e tim chike matayo joriembo. Nyalo yudo ka nitie kata crackdown mar mine mar mtokni. Tiyudo ka jo NTSA timo margi, polis timo margi, to gina karachiel. Polis uyiene chungo mtoka, to kendo mtoka bende kuyiene kalo kuchunge kod polis kani uniform. Koro chungo nigi, to kose chungo nigi to gini magi kagua to neno mtoka ni en mechanically sound ama en kod defect. Bas kosa yudo en kod makosa to koro wachon okay en kod makosa koro bila kawe to tere station. Oyango ni midhiero ma pod okwako tieko mibadhi ndara en ni derepe lombo obila kod mit bilie nikech ginie ketho. Kata kamano okoni duol mar NTSA to kod mano makedo kod mibadhi sani tiyo kanyakla mar neno ni gitieko mibadhi mag apaya.
ng'ato ni kuma mare wuon. Koro atemo mondo jori mtokni mondo owe tabia giwe tabia mar golo pesa. Nikech samoro ng'ano kata kapodi kata makosa mare pod okonyisi makosa mare nang'o to en wuoni mosegolo pesa ni askari. Wan kod mipango moro be sani mar loso signboards mwaketi di ndara to signboard non kanyo to ondikie namba mara yamo neno ka askari wakao pesa kuom dereba to nyalo go simu to namba mar simu ka kanyo kogo to biro nwa. To ere kaka tudruok e kind obila mag ndara kowuok piny e ndara nyaka jodito manie apisi ma ok weche oruore? Wan kod daraja mag madaraka mwaluongo ni chains of command in the Kingereza. Koro wach mo apiny wuok kuom ng'ama ni piny e ground chande gimotimre ndara kacha. To ko report ni ng'at maduong' ni moluwo to ng'at maduong' sa report kabiro to bira hamano ema chopo nyaka kuoma bende ko kuoma to dhi nyaka Deputy Inspector General. Deputy Inspector General to the Inspector General. Kutende kod dhungruok mag geche apaya kaka Maero kochomo Kisumu to kod bombe mamoko gitemo mar tieko midhiero kaka mago. An kod joga motelo ki every region to wasewuotho buan giseng'iyo kila barabara magindiko barabara ang'o marachi barabara ni kaka ta barabara samoro en bara kaka area maro mara Ahero chande onyalo chon en flat land. Koro nyaro do kandara no en flat kuma bor sana ma ka ng'ato chako riembo to ka speed mamalo dhi mabor kapok odok piny. Koro kuonde go mwaneno ka warango to ka ng'ato keto speed to bodhi atwa malach kapok odok piny to onyalo timo ajali. Oyango kuonde ma masira kochie kaka Black Spot to kod Rageng moketi gi sani. Wasewuotho buan giseng'iyo kila barabara magindiko barabara ang'o marachi barabara ni. E kinde moko obila kod jopiny chwer rakore machwer rodho obila kikolo gi oko kamineme matatu. En kod wach mane wi wachno? No, what I would advise members of the public, because officers, when they are out there working for the government, they are the symbol and authority from the government. So if you fight him back, it is as if you are fighting back the government which is supposed to protect you. So I would advise members of the public that if they happen to see anything that has been done wrong by such an officer, they report such cases. Ochieng ogolo siem ne obila masieko kod tim mar keto kuonde mag menyo geche ma ok opwodhi kaka roadblocks. Wan kod roadblocks magaseted mong'e ma oket piny mani e roadblock. Koro kendo county commander e kila county emochung' roadblocks. Ma roadblock ma ng'ato keto to en roadblock moyien bedo gazetted to ka ng'ato dwa keto tikwayo rusa kuom county police commander. To sama kwayo rusa kuom county police commander nyaka onyis county police commander gimomiyo odwa keto roadblock no kanyo to bro kete saa adi nyaka saa ati. Penjo bende nyiedhore kata koponi obila olo kod japiko kata jo bodaboda kanyakla kod jo tuk ma wengegi okolo kudho e ndara kendo ok lure kod chike mag apaya e boma. Jogi kotamo wang' polis. En mana ni polis ondik kod sirikal mondo rit raia. Koro ok inyal gori kod raia mirito. Koro gima timo en ni ka waneno ni luyo mahamae biro kelo lweny kindwa kod raia mwarito to warango yo machielo. Wapenjo ni to ere tudruok e kind jopiny to kod jogo matiyo kod apaya kata kit puonj ma obila chiwo mar konyo e keyo rieko mag jogo matiyo kod ndara maber. Mane minje kowacho ni samoro bet kod wananchi piny pimo kod wach ber. To nikech samoro gik bilago timre uoko kucha to jomadongo koro kaka iyudo ofisini kia. Walter Nyambaga, Ramogi TV.